ne obila motimo maundu. Commissioner. Kata kamano kabisa Joyce and gowado bero kamano. Gik mwacho gin adiera moko, especially gik moko kaka manpower. Kech ng'eni sani wan gi polise madhi 120. To kuom 120 iyudo ni IPOA kaka kuonde ma wantiere staff ma wan go ok ng'eny ahinya, lakini police to wang'iyo. To kendo gima kendo nyako wach kendo ni king'iyo kata achiel kuom kaka police tiyo. Police nigi structure ni kaka tiyo. To ei police ka ntiere the National Police Service. To National Police Service ntiere gimiluongo ni internal affairs. Ideally internal affairs emonego bed ni ng'iyo kaka police timo tijegi ma odiochieng' kodiochieng', kendo ka gi misbehave kaka inaction moko matino tindo, idhi report case obudho, mano gik monego bed ni internal affairs timo mondo mi police obed gi center of excellence kaka onego bed ni obedo. Mar ariyo wan gi jomiluongo ni National Police Service Commission. National Police Service Commission tich gi en HR function. Ng'iyo ni police odak nade, giwuotho nade, gitiyo nade, kamano. Mondo mi kes koro ochop mawuogo kona IPOA, mano nyiso ni kes no osatamo either kes mok nyal bedo ni nigi internal affairs, gi kes mabe National Police Service Commission ok nyal timo. Koro cases tete matimore e police ok ni cases tete matimore e police wakao cases te. The act is very clear on IPOA nego bedi timo cases mage kaka gikmoko kaka death investigation, inspection mag police premises. But gimanya wacho kendo ni king'iyo the number mag police ma either mane Beledoho kata police masani kata mosatue. Ibro yudo ni out of these 120 ni cases mobedo reported up to now, actually since conception is around 36,000 cases. To 36,000 cases ni koro June koro financial year man watiko ni. You know, the total cases man were receiving cases madhi around Alpha Beach gimia ngwen. Alpha Beach gimia ngwen cases mo receive Alpha Beach gimia ngwen ni. Cases gitete ogin cases madhi itero ka ODPP kata for investigation. Nikech sani ka police otimo gimoro amora kata obedo involved in corruption, the first thing maja piny biro timo biro report na IPOA. To wan gi mandate nikech nitiere agencies mag serikal matiyo gi ma offer gik mopogore. Koro sani ki report case mar corruption, gimo watimo ni wakao case ni watero ne jo anti corruption to wa follow it up kako dhi nyime. Ka case mar administration of justice ngato poko mi information moro tuon ngato kamano wan gi iluongo ni ombudsman wakelogi. Then cases moko be mo receiving cases moko mag jo kaka jo prison, jo KWS, jo forest. So cases iko biro nikech waonge mandate gi kendo mar investigate these cases. Watero gi jok monego bedo investigated. Lakini gima koro ni kong'e ni sani gima koro wambe watemo communicate kaka IPOA ni the prevention in terms of warning signs. Prevention is very important. Nikech kang'iyo cases ma wan go sani kata mane ei ODPP. Sani wan gi cases ODPP madhiyo malaro 190. To king'iyo the total number mag police, wan gi police 120. Koro the total cases ma sani minya wacho ni active cases manie edoho kata manie ODPP gin cases malaro around 600 kamae. To koro wan gi cases malaro 600 mane edodo gi mane ODPP kanyo. Mano nyiso ni the number ma police man gi makosa ma onego bed ni bedo prosecuted ki compare gi the bigger number, you don't know a bigger number kabisa compared to 120. It's just a fraction. And what kendo gimo koro watimo sani kaka IPOA ni ere kaka wanya temo mondo police mang'eny ma 120,000 gi kik gibed victims mondo gibed police kendo man gi makosa masani wayalo. Koro wasa engage ngao, wasa engage police go wegi, wang'iyo training syllabus kaka chalo kendo kata operations magidhi wang'iyo kaka operation chato kendo watemo tiyo matek gi jo internal affairs mondo internal affairs obed strengthen in a way ma
cases matindo tindo kata training charges moko mag police motimo makosa moko ginyalo bedo charged within that particular space gi then gi communicate to one koro wang'iyang'ia ni be gi charge gi kaluwore gi sheria to be nitiere change in terms of most charge gi be nitiere change to kendo welfare mar gi be koro watemo nikech seche moko wanyalo push ji mondo otimate tich to gionge gi resources moromo gionge welfare gi ok ber koro wasi magi tie be seche moko ok ni kare koro momiyo seche mowuok wadhi oko mondo mi watim kata inspection nikech wa inspect kata police structures like ute magininde cells geche magin go kaka giwuoyo gi resources magin go koro IPOA timo gik mang'eny ma apart from investigation nitiere preventive measure ma ang'e ni owado no bong'e nikech watiyo kode kata reports mwagologo ginenoga to kendo gige IPOA gi ok gin gik ma confidential ok gin gige private ma niwacho ni koro ng'ata achiel monego ne to kendo gima timore ni tich mwatimo IPOA ok nyal dhi e billboard malal ni koro wasatimo kama en mana impactful and that's why wa resort ni in this particular board ma wan go sani ni wang'eya ni ere preventive measures mwanyalo timo mondo police mabecho obed appreciated to police mabecho gi kik yie mondo police maricho gi okethi ilero kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi arwaka okila mano Salimo Denye twak okinyi makawuono ya